magayaki motis ni tenofovir diphosphate magikoni biro konyo ahinya to jotuo ma hikgi oniang' to nitiere kod tuoche mamoko kaka tuo mar sukari, pressure kod tuoche machoke kata mag choke magikoni yedhe ma itiyogo sani tekregi ng'eny kendo medo hinyo jotuo. Kaka jotuo ileronwa, piny owacho bende osechako chenro mar kedo gi tuoche ma kinde mathoth gore kuom ji ma hikgi oniang' mantiere kod kute magayaki. Maromo jo Kenya milion 1.3 yudo thieth mar ayaki e ute thieth mopogore opogore pacho ka. E nonro ma ogol kod jolony, e kwan ni 40% ni kod tuo mar pressure, 9% ni kod tuo sukari, ka 60% mar jotuo gito ni kod tuoche mag choke. Kaluwore gi jatatije mar riwruok mar piny owacho makedo kod tuo mar ayaki e pacho ka Inaskop, thoth jotuo mag ayaki mawito ngimagi kinde mathoth tho nikech tuoche mamakogi ma kamoro biro nikech higni ma oniang'. Jolony to koni yath masani tiyogo e gayo kute mag ayaki tekre ni malo kendo kamoro jonyo jotuo kendo miyo rateke mag del ok nyal kedo kod tuoche mamoko mabiro ahinya to e higni ma onwang'gi. Most of the treatments of HIV come as a single tablet for most patients, and this single tablet is actually a combination of 3 different medicines. We've been talking about a drug called TAF. TAF is one of those combinations in the HIV medicine that's been shown to have less impact on the bone and the kidney and may be good for people who are older, because as people grow older, the organs don't work the same. The kidney may not work as well as it did when someone was younger. Yath magisebedo ka gitemo oseyang ni biro kelo lokruok e thieth mar ayaki kendo koro gikwayo piny owacho mondo yang yadhni kaka mano manyalo tiyo e pacho ka. You know, there are drugs that can be given as an injection. So far we have injections that can be given every 2 months, which means someone may come to clinic and they're given 2 injections every 2 months. They just come in every 2 months and they don't have to take any tablets for treatment of their HIV. At this time, it's only available in the clinical trials that we are conducting. It's not available for routine HIV care. So I think our hope and prayer to the policy makers, to those who fund HIV care, that we may provide Kenyans with a choice and availability of multiple different HIV drugs. Piny owacho bende koro ochako chenro machielo mar chako chiwo thieth ma opogore opogore rang'iny achiel ne jotuo man kod ayaki magi kama oriwo thieth mar pressure, sukari kod kansa e kinde mamoko. Beyond HIV, they have other health needs. And so to be responsive as a program, to be responsive as a ministry, to be responsive as a service delivery point, you need to redesign your services to respond to the multiple needs that the person requires beyond HIV services. Ma bende gikoni biro miyo giyang jotuo gi malach kendo chiwo thieth mapiyo poni nitie tuo moro ma kamoro nyalo bedo ni nyoro jatuo man kod ayaki. Today, the data systems for HIV, we are able to say so much about the person who is living with HIV, including how they are aging, when did they come to take drugs, but not so much about the other conditions. So I look for an integrated future where I can tell the story of a client from whatever their needs are, not just for HIV, because the facilities are the same. So leveraging on that infrastructure. E kinde mayangore ni sire thieth mar ayaki dok piny e pacho ka, kendo Kenya winjo chak siro thieth margi kochopo higa mar 2030, chenro mar keto kanyakla thieth ikoni biro konyo e dwoko piny nengo mar thieth e pacho ka. Our own populations are having so many other problems, and the care on that side is good, but not as good, because the funding is down. So this is why we are here, to try to integrate and put everything together. And what that means is that we need to make hypertension or cancer and diabetes as well. So we talk of 98, 98, 94. If I talk of hypertension, we're actually talking of 50, 30, 30. Judith Umundi, Ramogi TV.